Yena Munda Goniero Kamano Nyakwara Mogi kuom kete Ramogi TV en thuolo makare mawaikore gi weche manyien mag migago mawuok e chuny boma kaachiel gi kor gwenge. Mokwongo owinjane mago mawamiyo pek. Jatend migao mar pur Mutahi Kagwe ogolo ler ni Kenya nyalo yawo dhoot mar ng'iewo chiemo kowuok e pinje ma oko nikech kethruok mar puothe. Jatend piny William Ruto oyuoro nyasi ma 98 mag piem mag wende kod tuke mag moro ji mag sikunde. Inyago ni fuel kaya gimoro ita 30 kapok kata gi riemba 15 kidhi malo kanyo gisechopo kuomi kendo gidwaro 2,000 gikawo. Koro gima kawa gi wuoro kawo kwang'eni to wan jo Kenya koso wan jo Uganda. Ka jo Uganda mako wa nyaka Kibwoge ka. Jolupo e dho wath Masindo ywak ni gisandore e lwet obila ma piny Uganda magiwacho ni osemono gi lupo gi kwe e nam Lolwe. Machiegni nyinga Milton Ochieng. Dul matayo chendo mag fwambo e pacho ka Media Council of Kenya opedha yanga kawuono chike mabiro tayo jofwambo e chiwo lipode magi e kinde yiero maduong' mabiro. Koloso e kinde nyasi no e romo bagi e kaunti ma Nakuru, jatend migao mar weche fwambo gi tudruok William Kabogo owacho ni chike go koro chiwo thuolo ne ute mag fwambo timo ikruok makare motelo ne yiero ma tarik 10 dwe mar 8 higa manyien. Kara kamano dwaro nitie ma jotelo e ute mag fwambo tiego jofwambo magi duto e kaka ginyalo luwo kendo tiyo makare gi chike go. Every election leaves behind lessons. The quality of Kenya's 2027 election coverage will depend less on what happens on polling day than on the editorial decisions and discussions taken over the next 12 months. You cannot read primetime news at 7 p.m. and ask for votes at 8 p.m. You're in a conflict of interest, isn't it? And today, after this event today, we will be putting up for public participation a formal notification on the guidelines for journalists to exit the newsroom and participate. Misinformation, disinformation, declining public trust and threats to journalists' safety continue to challenge the sector. And they are not about to stop. It will get tougher even as we move to the election season. And with what is emerging now that over 60% of journalists who will cover this election have never covered another one before. Jatend piny William Ruto oyuoro nyasi ma 98 mag piem mag wende kod tuke mag moro ji mag sikunde, nyasi mobagie ka jot ma jatend piny e kaunti ma Bungoma. Owinjane kaka nyasi no dhi nyime. Watimo mos kuom ng'ikruok maduol kar kamano wabro limo sigana no e seche mabiro go ka wadhi nyime en ni jotelo mag duond bura mar ODM bade ma Nairobi omedo chung' ka tiendgi ka giwacho ni duond bura mar ODM biro siro jatend piny William Ruto e yiero mabiro e kom tend piny ka gin gibiro chung' e kombe modong' duto ka giloso e romo margi mokwongo e boma ma Nairobi kotelnegi kod jakom margi George Aladwa. Jotelo go wacho ni duond bura mar ODM pod ni kod mbii moingo duond buche mamoko e kaunti ma Nairobi. Jotelo go eko bende oseo gai mar DCP Rigathi Gachagua kuom tiyo kod dhok manyalo kelo athuwe kind oganda. Our decision to work with the President William Ruto's administration is guided by the national interest, the need for stability, and the desire to address the challenges facing Kenyans. We welcome and support the outcome of the ODM and UDA leaders' retreat in Naivasha earlier this week. ODM as a party will support President William Ruto for presidency. That is one.
the party leader has pronounced himself. We had thought he'll vie for the presidency, but he has said himself that he supports the presidency of Mheshimiwa Ruto. In that sense, ODM will field candidates from the deputy president to the ward level. Our party, ODM, is the largest party in Nairobi. Ukiona City Hall, MCS wote, majority ni Nairobi, ni ODM. Sisi tumesimama hapa tukiuza party yetu. Tunasema yule anataka governor akuje kwa party ya ODM. Akitaka kura zetu akuje hapa. Na asipokuja yule atasimama ndio tutaenda na yeye. Hata naona aliyekuwa makamu wa rais Mheshimiwa Gachagua akitusiana kila siku, aleta propaganda hii leo, aleta propaganda hii kesho, awache mambo mengi, akutane na Rais Ruto kwa debe 2027. Na asifikia Rais Ruto ana wafuasi, sisi tayari hatuna presidential candidate na tumeshakubali ya kwamba tutamunga Ruto mkono na tutamfanyia campaign hasa hapa Nairobi. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga gi jaod bura ma Homa Bay Town Peter Kaluma okwedo weche manowachi gi kweth mar Linda Mwananchi ne gichano tulo e limbe margi e kaunti no. Kweth mar Linda Mwananchi ochano romo mar tipo ma siasa e gwenge mopogore e kaunti ma Homa Bay chieng' Jumapil mabiro ni. Nyoro kweth no ero kotelnegi kod gavana Masia James Orengo kod jaod bura ma Embakasi Babu Owino noseo Wanga kod Kaluma kuom chano kelo tulo e romono. Kata kamano jotelo go kwedo wechego ka gikoni kweth mar Linda Mwananchi oyienegi timo limbe Homa Bay kendo giwe weche mag miriambo ponono ni gin magidwa biro kelo tulo e romo margino. To anybody who wants to come to Homa Bay, you are free and you're welcome. Don't create unnecessary propaganda to increase the stakes of your visit. Don't. There is nowhere and no day anybody has ever put weapons. And if you have any evidence, we urge you to seek the security agencies and make a formal report so that anybody who has involved in that kind of thing, action is taken formally. But to make propaganda out of very serious matters is irresponsible and reckless. Wan jomoero kwe to ng'ama jatendwa en Gladys Atieno Nyasuna e gibia wabiro rwako gi maber, wabiro seo gi maber mondo gine kaka dongruok timore. Jatend piny William Ruto yore nyasi ma 98 mag piem mag wende kod tuke mag miyo ji mor mag sikunde. Nyasi mobagie kajot ma jatend piny e kaunti ma Bungoma wawinjane kaka nyasi no dhi nyime. One, that it is important to have a concerted effort towards the growth of creative economy. These children have also learned that it's important to come together as a nation. We are talking about one nation, and we're talking about national cohesion. Your Excellency, during this entire period, we have also learned that CBE, competency-based education, is working in Kenya. Because this Kenya Music Festival we are talking about is the nexus, is the connection between theory taught in class and the practice that we have seen here today. Truly, CBE is working in Kenya. Your Excellency, the President, wewe ni baba yetu. Tumekuja kwako baba wetu. So, Your Excellency, tuko na ombi moja mbili. Financing of this whole program requires quite a bit of money. We have already discussed this with Your Excellency. May you find favor to just grant us a budget line to be able to run this activity in the days to come. And Your Excellency, sir, it's also very important that there are people here and outside who have worked very hard. And wangependa tu mtu akishaandika jina yake, jina ikiisha kama Frederick Ngala Kalausi, anaongeza hapo HSC, anaongeza hapo OGW kidogo. Your Excellency, wanaomba sana. Now, having said that, allow me to read this. I wish to thank you in person for supporting us
So far, we have promoted. Nyasi mar alam ne kwe kod sir ne joma mine dhi nyime alap ma sikund secondary Mandingo e Nyakai sub-county. Nyasi makamago mobagi kod jalendo Trevor Ombija oywayo jotelo mopogore opogore ma sirikal mamalo kod ma county kamoting'o jating dai ma jatend piny Faruk Kibet, jakom ODM Gladys Wanga, jod bura ma wendo Walter Owino e kind jotelo kod jolendo wetene mamoko ma ochopo mondo osire. Wawinjane kaka weche dhi nyime Nyakach. Anyiso pile ni telo maber en telo mochung' gi somo mag nyithindo. Telo maber en telo mamiyo mine kodhi. Telo maber en telo machulo fees, makelo chiche, maloso osiptende. Donge mano. Waneno wacho telo maber, jomwa telo maber Kisumu County. Kawuono, wanyuli kawuono, achungi mine, agol pesa, bas, akelo 1 million shillings in Kisumu County. Asante sana, Roger. Wewe Seneta Natosha Matoshi aendelee asiendelee? Hebu nione kwa mkono. Asante sana. Wacha niite ule Manduku akuja aongee kutoka Nyaribari. Manduku hoye, twende chini. Wapi Manduku jamani? Vijana, twende chini. Hebu ndio hiyo. Nyakach oye! Kule Kisii tunasema ni 2 term. Hapa tunasemaje? 2 term ya William Ruto. Mimi naitwa Manduku, mjumbe wa Nyaribari Masaba hapa Kisii, jirani yenu, rafiki mkubwa wa Bwana Trevor Ombija. Nimekuja leo kusema ya kwamba sisi kama wabunge tunangoja Trevor aje bunge. Ni wangapi wanasema Trevor aingie? Umekubali ya kwamba siku ile anakuja bunge, mimi kama Mkisii msindikize kwa speaker Trevor Ombija. Mimi ninampatia mchango wangu wa shilingi 1,100. Asante sana. Kuna yule anapingana na Trevor amekuja sahi, yako wapi akuja aseme jambo? Wapi yule kijana? Alikuwa na kofia? Mula. Wapi Mula? Kuja ongea. Haya. Sema. Jodala untie. Dokasai untie. Police. Wewe. Polisi wetu acha kusukuma raia. Please. Enda pole. Wapi makofi ya Aaron Cheruiyot? Wapi makofi ya Aaron Cheruiyot? Jodala untie. Leo ni leo. Asemaye kesho ni Nyaka Olangluo, Nyaka Pin Machogo,
kawuono wan gi welo. To nikech welo chalo lo, ada wacho weche ang'wen mondo welo bendo dogo. Amor kawuono wan gi Mheshimiwa Faruk. Bwana Faruk, hii ward tuko in West Nyakach, hapa chini tuko na Odino. Odino ni Kengen 2 power station. I'm afraid to say hawa mama hawana maji hapa Kasai. Tunaomba jumekuja Kasai, tafadhali mondi Kasai onwang pi. Wamama mpo? Tunaomba sana, umekuja West Nyakach, tuko na dai kapa Miriu, itawa watu wetu jameni. Juu umekuja West Nyakach, tafadhali tupate hiyo daki ya Sondu Miriu, watu wetu wasiangamize. Niseme nisiseme? Nyakach untie. While I'm standing here, I have welcomed the Senator of Kericho. Tumbendu ng'eyo niku na shida Sondu. Wamanyo boda kanye. Wamanyo boda kanye. Wakwaye ni sama wane broad-based pi. Tupate boda ya. Tupate boda ya. Mondo watiek bende kuodhok. Machande wa Nyakach ka moketo wagidhier. Nyakawa untie. Nyakawa uchiek. Nyakawa uil. Abiro kawuono monda wach weche dek mamuhimugo. Amor kimiyo mine teko. Agoero kamano nosiepna mombida taya. Ombida taya omiya wacho gani dhie BBC. Mana kamano, mano nyasi mar miyo mine teko kod alam matimore e gwenge mag Anding'o yo Nyakach. Wachak wadogane kanyo mondo wawinjane madhi nyime. Dala untie. Diadimo wacho ni mulad master. Kawuona biro ka. Alo. Kawuona biro ka. To siepna ni okoluonga. Woodmas brothers ken gi nyasi tiluonga mondo bi akonyi. Kore miya ringo matek gi palapapla kawe ni jogi yombo ka be yudo. Abiro manyo ga pangi Faruk nika state biro ka wito kata bero mchombe. Nyasaye mondo gwedhu. Kawadhi nyime ni jotelo mawuok e gwenge makadhwadh nam chumbi odhi nyime gi sero ombulu ne jatend piny William Ruto ka gipuoyo chenro mag dongruok mosebedo kochwalo e gwenge mopogore makono. Kotelnegi kod jatend migawo mar mwandu ma e bwolo Ali Hassan Joho, gisingo ni ok gibi yie ne josiasa maketo serikal tesre duoko chien dongruok makadhwadh nam chumbi kono. Gimedo jiwo jodak makono mondo ndikre kaka jolut ombulu mar yudo thuolo mar go ombulu e yiero maduong' mabiro. Sasa Mwenyezi Mungu naye ametuletea Daktari William Ruto. Umeelewa? Siasa ni mahesabu. Ametuletea Daktari William Ruto. Sasa hii nawaambia ndugu zangu, tena kwa heshima kubwa, tumshike huyu bwana William Ruto. Tumsaidie, tumbebe, tumpigie kura kwa fujo. Akimaliza na sisi twende kwa watu wake, tuwaambie tuliwasaidia, mutusaidie. Sisi tutasimama sana na tutaikanyaga hii njia na miguu miwili, kichwa tukikiinua kwa manufaa ya jamii yetu. Tunaweza kuwa tumechelewa, lakini kwa sababu tumepata rais ambaye yuko tayari kutushika mikono, hatutarudi kulala tena. Tutaosha uso, tuvae nguo, tutembee na William Ruto. This time nimesema MCAs tutasimamisha kwa 20 wards and we are targeting 15 MCAs down from 5 sasa kwa 5, sawa sawa, na wabunge 4 na woman rep na senator na pia governor ni wa ODM. Yule ambaye anataka kuja kwa mchujo aje kwa mchujo na simogopi yeyote. Jojua kali ma Kisumu korogo duon gi piny mondo serikal odonjre wach ywaruok e wi lowo mar kama gitiye mosebedo kadhi nyime e kinde
ka koro giwacho ni kambi gach reru ma Kenya Railways osebedo ka yware kodgi e lobno, gino ma gikoni buogo rocho handgi. Mana kaka lipoto mar Millicent Adhiambo leronwa, magi ne giwacho e kinde nyasi ma sirogi kod gige ohala kata catering mondo mi giti godo e bero ohandgi. Kane giloso e kinde nyasino mane obagi e kaunti ma Kisumu, Jojua Kali golero ni dwe mar 11 higa mokalo doho ne ong'ado ni lowono en mar Kenya Railways. Kata kamano ne gidok gimako bura ka gikoni lowono margi. Lowo nomiwa gi the former president Daniel Moi, to lobni ne joreru oduk reclaim after 60 years nyaka ne miwago. Koro gini osebedo ka chandwa mosebedo e court for 8 years. Lobni ne keso biro ni joreru olowa. Gitelo ni wach lowono dhi rocho ohala kod yuto mar Jojua Kali maromo 40,000 e sektano. Gino makoro miyo gidwaro mondo sirikal odonjre wachno mapiyo okonygi. Nikech kawuono wan gi total number of over 40,000 population. Wakwayo the president, the sitting president, mondo mi owuonwa gi MD mar Railways mondo duoknwa lopwa, nikech kata empowerment timnwa machalo nade to wan kaka fundi, wan kikelo gari walose kama chunge ma en space. Koro wadwaro lo, wasewuoyo gi all leaders wa e Kisumu County to ok gi understand wa, wawuoyo kodgi to nenore ni gin gi problem kodwa. Ewi mano gidwaro mondo sir ma imiyogi obed gigo motenore kod tije lwedo magitimo kaka masinde e kind mamoko. Walak gik mang'eny, walak equipment mag tich, ni mar geche mabiro sani gin geche ma digital. Onge gari minyalo loso ka ok okadho e machine. Koro wakwayo ni wa appreciate makawuono gik mokelnwa te kendo warwako. Wakwayo Office Raymond kaachiel gi president wa William Ruto mondo mi omed parowa okelnwa gik mwatiyogo kaka machines magwa to kendo med empower wa. Magi ne owuok e kinde nyasi mar siro grube 14 mag Jojua Kali kod gige wan tedo kata catering maginyalo tiyo godo e rombe kaka hema 400, kombe, gige tedo, speaker mag thum kata PA system. Mwandugo manengo gini e kind $5.5 nyaka $6 ma ogen ni biro konyo kwan Jojua Kali maheo 25,000. Okelnwa mando mar $5 gi nus to 6 million. Okelnwa sofe, okelnwa tent, okelnwa public address, okelnwa kombe, makata wangi kata liel kwa yudo to waumore. Grupe madhi benefit gin grupe 14 motingo dhano 25,000. Hope 20 wakelo mondo omiwa dignity gi nyadhi moro ma kaka joluo ng'ewa ni wan ga godo, mondo ka gik moko matindo tindo machanowa e day to day wanyalo yombo go koth piyo piyo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, County ma Kisumu. Erokamano nyakwa Ramogi, aneno ka dhano juso kanyo. En mor mokalo Kisumo kanyo. Wadwa ni mondo wadhi e yweyo mokwongo ka ote mari Jo Odundo Mtukuba size ndogo iwacho ni in Kariobangi Market North kanyo, kendo iwacho ni un kod yuori mili Nyamin Bobi ka uneno Ramogi TV, weche manyien choponu e yo makare. Kaeto ote mamoko gin maga Sara Singa nyakwa Rodongo, iwacho ni in bende in kodwa nyaka giko e cheno ni. Machielo bende wacho ni tinde Ramogi lalo kwane kata berne, konywa uru. Mano Sara kawuok Homabay, aparo ni en gima kambi ong'eyo kendo loso. Oraro wuod Nyasaye, erokamano. Kaeto machielo bende oraro ndiko ote mang'eny kar ndika achiel. Geoffrey Kegwanja Kigwanja nitakia ni koro ondiko dhi kamachielo to biro nwa kacheno lera ahinya uriri kae nyingi bendo kindiko. Erokamano nyakwa Ramogi, wadhi e yweyo matin, kik idhi mabor, pod wan gi mathoth e migago.
Dial *811*288# to get Amazing Grace as your skiza tune. Negino siepe mangita gidel. Niti engima naka, to ananyalo timone gimora mora. Kata kamano, sama nyiego mako ng'ato, winjruok manie kindgi nyalo badhore ahinya. Osetiore yo maduong' ahinya odni. Koro ang'o momiyo notimre kode kama? Riekni mang'eny mag wuondo ji ne omiyo osiepeno olalo geno chuth. Hera mane nitiere kinda kae gi pari en gima oserumo. Sama pari kedo gi tipo, lit ma en godo chando jodgi duto. Anakia kata gima timre, awinjo ka ol. Kendo joot opogore, ka ng'ato riwore konchiel e lweny. Kapo ni nitie ng'at marach e odni, mano en mana niti, ok en pari nit mara. Kendo ng'at marach moloyo ni machiegni moloyo kaka giparo. Ana rach ahinya, ana nyalo ketho nyaka nyuola te, onge ng'ata mabiro fwenyo. Pari neti, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Kik bai. Nitapaza sauti yangu wote wasikie. Injili ngima, injili makelo ngima. Chonye mondo wadhie dala, Yesu ema luongi. Gik moko adek gi ema osiko. Gin yie, gi geno kod hera. To gima duong'ie moloyo kuomgi en hera. Lolo mag Yesu. Ng'ata moyie kuom Nyasaye, mano e ng'a ma Nyasaye nigo seche duto. Suda ne machiegni wawinj wach Nyasaye. Ma Nyasaye rit na e sabato makawuono, sikasike dir Jehova Nyasaye ndalo duto e nying Yesu Kristo. Magi duto mana e chenro mar Injili ngima, sabato ka sabato, chakre saa 1 okinyi nyaka saa 3 okinyi. Malaysia has probably been on your bucket list for a while, and it's easy to see why. It's a kind of destination where city life, culture, adventure, and views all come together. From the skyline of Kuala Lumpur at night, to cable car rides above the clouds in Genting Highlands, to exploring the famous Batu Caves and vibrant city streets. It's many experiences in one. That's what makes Malaysia perfect. Experience 4 nights in Malaysia from $1,220 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703 254 254 to book. View Travel. Dream, explore, discover. Machiegni kendo, jolupo e dho wath Masindo e kachung' bura ma Suba South e kaunti ma Homa Bay ywak ni sirikal ma piny Kenya odagi resogi e lwet obila ma piny Uganda ma giwacho ni osemono gi lupo gi kwe e nam Lolwe. Jolupo go ywak no obila ma Uganda mako gi saa ka saa kendo mayo gi mwandu mathoth e kinde ma gidhi nyime kod kiluwa magi e nam Lolwe, gino mamiyo giyudo lal maduong' e sekta ma lupo. Hali Abich nigi ler mathoth. Kuom gini mathoth jolupe nam Lolwe matiyo kod wedhe mopogore osebedo kagolo ywak margi e san ma giyudo kowuok e lwet obila ma Uganda ma gikone mako gi e yo moko winjore kinde ka kinde ka gidhi nyime gi chenro mag lupe nam Lolwe. Jolupe dho wath Masindo kachuru bura ma Suba South ka otelgi kod Joseph Okiri wacho ne ginano matek e lwet obila ma Uganda kinde ka kinde, kendo kata doko ni gisebedo ka gichiwo ywak margi, to giwacho ni sirikal mar Kenya odagi resogi e lwet obila ma Uganda ma gikone mono gi lupe nam Lolwe. Ker kano ka oath mar Kenya to nowach no birito jo Kenya gi mwandu jo Kenya te, nyiso ni boundary mage gi neighbors no dhi timnade no dhi rito. Koro gima kawa gi wuoro ka okwange ni to wan jo Kenya koso wan jo Uganda, ka jo Uganda mako wa nyaka Kibwoge ka, koro okwange ni Kibwoge jo Kenya. Jolupo go wacho ni obila ma Uganda mosebiro ka temo kachere nam Lolwe mako gi nyaka wedhe mokiyo kod Suba South, kendo bang' ka osemak gi titero gi nyaka chula mahama kod mano ma Lolwe, kendo chuno gi mondo gigol fai mar gana 50 pesa ma Kenya kuom yie ka yie, gino mage wacho ni hinyogi ka gige gi mag lupo ka moting'o teni bende gikone mayogi. Inyago ni fuel kaya gimoro ita 30 kapo kata gi riamba paga bich kidhi malo kanyo gisechopo kuomi
kendo gidwaro 2,000 gikawo gidhigo. Lupo be ilupo, kogwen kiduogo ichako iromo kodgi, ochako choku udok. Seche mudok ni 2,000 cha be nosekawo. Bot mondo war kocha idwaro like 50,000. Bombot. Ina ko kampuni. For example, kama nigi yedhi 10. Yedhi 10 gi kata kano maka 4, achiel kachiel dwaro 50. That's 200,000. Koro cost no duong. To wano inyo wan kaka jolupo. Sida mar nam, wadhi nam wadhi lupo. To Waganda chando e nam. Nikech wadhi nam to gibiro gi chandowa. Koro kata samoro okichopo kuma Waganda nitiere to gisesiwo kuombi gidwaro pesa. Koro gibiro gipenjo wania ni ere pesa mar mafuta momiu kuya e lomotwo. To kono gini amara ka ok Waganda ka wan ma piny ka ni wadwaro pesa kok wamiyo gi pesa to gikawo teini. Gikwayo sirikal mar Kenya mondo koyie to many yore go eko minyalo tiyogo wach sand mobila ma Uganda osebiro ka sando gi nam lolwe mondo gidhi nyime koro tijegi e nam lolwe maonge tungni. Ningependa tu serikali ya Kenya tusaidie kwa pale lolwe. Tunapata matasi imekuwa nyingi. Mpaka sasa hii imefika kiwango wanachapa wa Kenya. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Jatend migao mar pur pachoka Mutahi Kagwe koro yango ni biro chuno piny Kenya mondo kele pachoka chiemo kowuok e pinje ma oko mar konyo dino fuok mosekel kod lokruok e chal mar kor lwasi. Kagwe oloso e kaunti mar Trans Nzoia kama notime limbe mar fwenyo rang'iny mar oro e gwenge makono kod midhiero mosekelo ne jopur makono ahinya te weche mag pur kod duoko piny keyo. Job Otieno nigi ler mathoth. Log tich maduong' mar kambi kothe e boma ma Kitale, jatend migao mar pur Mutahi Kagwe oromo kod jolony sekta mar pur mar loso e wi yudruok mar chiemo e seche machal mar kor lwasi medo kelo buok maduong' ne jopur. Our meteorologists are trying to predict what we are going to have because we respond to advice from those who are in the know about expected climatic conditions. Kagwe osingo ne oganda jo Kenya ni piny Kenya ni kod dero moromo mar kothe. Kata kamano, biro chuno sirkal mondo orwak moko kuom chiemo e pacho kae mar dino fuok manokel kod lokruok e chal mar kor lwasi. When we hit 71 million bags of maize, we assumed that now we are steady in terms of maize, but the drought unexpectedly has hit us this year, and yes, we will import some maize. E kinde no, jotelo ma Trans Nzoia mane oyuoro e nyasi mar chiwo omenda maromo $44 ne jopur cha e puothe ma Kapsara. Jotelogo ojiwo sirkal mondo tiekrega chudhe mawuondo jopur. Even the dairy sector we should privatize. Even the dairy sector, wacha hawa wakulima wa own mahali kama KCC ikiwe owned na wakulima wa manage KCC wenyewe ndio waweze kupata payment yao in 14 days, in 1 month bila kuchelewa. Waziri, ile kazi ambayo umefanya leo, nimeangalia hawa wazazi hawa na hawa wakulima wamefurahi sana, na ningependa kukupongeza because today they have had an opportunity to have a conversation with you one on one hapa Kapsara. Na pia tuko na takriban ya 5 million tea bushes na tuna produce between 8 to 10 million of green tea leaves. Waziri wetu, kukuja kwako hapa hivi inaashiria kuwa national government inafanya kazi kwa pamoja na county government. Jotelogo bende okwero jopur mondo owere kod tim mar pidho kothe mag oduma kende, mondo gichak pur mar cham mopogore opogore kaka yor kedo kod lokruok mar kor lwasi, mabende duoko piny keyo mapacho kae. Mimi nimeanzisha very serious program ya kutoa hii wakulima wetu kwa mahindi. Sisi Trans Nzoia hii tumekuwa tukijiita hadi sisi ni granaries wa Kenya. Na mimi ningeomba ma MCA wenye wako hapa, pitisheni kule kwa bunge mtoe hiyo jina. Sisi tumelisha inji na tumechoka kulisha inji. Sisi tunataka tuunde pesa kama wanacherengani pia. Amesema ya kwamba wakulima waache kulisha nchi yetu ili serikali yenyewe ilishe watu yake. Ninyi mnataka watu warudi huko street na masufuria kwa kichwa? Tusaidie rais kulisha nchi, tusisaidie.
Otieno Joab, Ramogi TV. Jodak e kadak ma Butula e kaunti ma Busia ojiw mondo mi okung omenda kaka yoduoko chien dhier e gwengego kendo yudo yo masiro ngimagi. Kaluwore kod apisa mochung' ne riwruoge mag saga e kachung'od bura ma no Christabel Wadama, thoth jodak ma kono onge kod ng'eyo makare ewi kaka ginyalo riwore kod riwruoge mag saga kata ber ma ginyalo yudo riwruogego, gino moseduoko chien paro ma gin godo. Gie sani Wandama olero ni gisechako timo tiegruok e ward ka ward ka gigeto neno ni wards go duto te obedo kod riwruok manyalo konyo chwalo yuto mar jodak ma kono. 139 lakini bado hiyo namba haitoshi. Tunahitaji tunataka watu wafike namba 1000. Kwa hivyo ni kuhimiza tu kwamba tutaendelea kujifundisha mengi. Watu wanapoweka pesa zao wanaweza kopa wakafanyia miradi tofauti. Wanaweza fanya biashara zao kupitia kwa kukopa pesa, na pia wanaweza hata lipia watoto school fees. Chenro mag thieth mosebedo korochore pachoka kuom thuolo ma jumbe ariyo mokel kod ng'anyo mar nurses pod biro dhi nyime ka nurses go ramo ni ok gibidok e tich nyaka chop dwachgi. Ka giloso e kinde ng'anyo mane gibago nyaka e ranga apisi mar riwruog governors, jotend riwruog nurses kotelnegi kod Morris Opetu kod Collins Ajwang' giwacho ni ok gibidok e tich nyaka chop dwachgi moting'o keto kogno e winjruok mar CBA kod duol mar governors kaachiel kod ndiko e yorno ma ongirore jochiw thieth mag UHC. Gimedo ni nasesa manochungi e tich Okisi bende nyaka duoki e tich. CBA for nurses based on our agreement of 2017. Two, the career guideline that we fought for, because we cannot run under an unshared career guideline that was passed 10, 15 years ago. I want the president of this nation to pay attention to us. The conversation we want is a respected nurse. The conversation we want is a motivated nurse. The conversation we want is a well-motivated nurse. The conversation we want is a decently paid nurse. On the CBA position, there is an offer that we had been given the first meeting we came here, and we told them we go and give feedback to our members. We gave that feedback there na tumewaambia hiyo tulikata. Therefore, that is the report that they will give back to the council. Then we meet on Monday so that they can comply now with our demand. Jopuonjre mag skul primary kod secondary ma kwan gi romo 250 mawuok e gwenge machiegni kod kar rito lee mag bunge Masavo oyudo mich kaluwore kod tich ma gisetimo e jiwo arita mag lee. Jopuonjrego mawuok e kauntis 7 mogo tong' gi kar lee Masavo osebedo ka dhi nyime kod chenro mar jiwo arita kaachiel kod yore mag tieko chandruoge e rito lee mag bunge Masavo. Maromo skunde 137 gin mago manie ong'ala manyime e jiwo arita e bwo chenro mar African Wildlife Foundation. I wrote this essay to inspire people, educate them to know what wild animals are very special to our community, how they help us, and their benefits. One of the benefits are like tourism. Tourism, they attract tourists, both local and all over the world. When they come, they bring us foreign money, which helps us to import goods from other countries when we want goods like machines without depleting our own currency. We decided to target the young people of this country, the young people of this landscape.
empowering them with conservation knowledge so that through creativity, hands-on activities, they can acquire the skills and the knowledge that they need to conserve not just the wildlife, but also the biodiversity that is found in this vast Tsavo landscape. Our main target is to work with schools, the young kids, especially in primary schools. And for us, we are looking at them as people who are going to be advocates, as people who are going to be champions for nature conservation. So we are doing that as a sustainability measure. We are not expecting our children to go be conservationists like us. We believe that whatever field they will be in, they will be champions of conservation. We see you, we believe you knew, and the environment needs you. That is the message. The awards you are receiving today, that is the message. Tunakuona, tunakuhitaji, yeah? Na tunaamini ya kwamba it is possible for you to take care of this environment and change the status it is in to a better one. Gavana ma Trans Nzoia George Natembeya okwedo tim mar ng'ado yiende madhi nyime pacho ka kowacho ni beto mag bunge loko kor lwasi makelo oro e gwenge mopogore opogore. Natembeya bende olero ber mar bunge kaka yor bero alwora kaachiel kod rito kuonde ma pi wuokie koloso e kach ng'od bura ma Kiminini. Natembeya ne dwaro mondo mi jatend piny William Ruto odonjre wachno machungo ng'eto mar yiende e bunge mag piny owacho. Kama iko less than 16%. We are supposed to be about 30%. Watu wameteka advantage, wanasema kwamba wana harvest cypress, ile miti ambayo inapandwa for commercial purposes. Lakini ukienda kwa forest zetu zote, even indigenous forests, trees as old as over 200 years, zote zinakatwa. Wanakata miti na wapande miti. Nyinyi mnaona mwaka huu vile tumekuwa na challenge ya mambo ya mvua. Hata hapa Kimini nimevuna mahindi kidogo. Sehemu zingine kule kama kule kuanza Saboti, Endebess, mwaka huu watu hawajavuna mahindi. Sababu hajakuwa na mvua. Na mvua inatoka kwa hizi miti. So Mr. President, wacha kuharibu misitu ya Kenya. Because wewe you are the one who gave a blanket amnesty kwamba watu wakate miti. And wana harvest mature trees. They are harvesting even young trees. Ile kidogo kabisa wana. Gavana ma Laikipia Joshua Irungu oyawayanga chenro mar kongo apeini ma kaunti no. Maeri en kaka yo mar bero chal matudruok kod wuoth e kaunti ma Laikipia. Chenro moyangi ni koro biro muonyo omenda maromo siling milion 50 kolosi apisi mare e gwenge mar Umuruti. Irungu nowacho ni mano bende en achiel kuom yore ma sirikande tiyo godo e ikruok kedo kod koth mar El Nino. Bende gigeto maneno ni apeinigo biro konyo e bero sekta mamoko kaka somo kod ohala mar medo ting'o malo uchumi ma Laikipia. Vile tuliahidia watu wetu wa Laikipia County kuanzia mwanzoni ya kwamba we will do roads network, kwa sababu mambo ya mabarabara labda wakati mwingine tunaonekana tu ni barabara lakini barabara means a lot to the people of Laikipia, means a lot in terms of kwenda mambo ya machure, mambo ya masomo. Without good roads hakuna masomo mazuri. Ikiwa ni watu wa kuokoka kwenda kwa kanisa, if there are no good roads, people cannot go to church. Ikiwa ni mambo ya kwenda kwa sababu ya mambo ya maji, hata kwenda kutafuta maji na kutengeneza boreholes and other facilities, water facilities. Without good roads, we cannot be able to do. Tukitengeneza barabara ni kumaanisha mazao yetu sasa itakuwa inatokezea vizuri. Tukitengeneza barabara ni kuwa mobility ya vitu mingi zitakuwa mzuri. So maneno ya food security tutakuwa tunaweza kuifanya vizuri, na pia hapo tumesema maneno ya employment. Kuna watu ambao sasa leo atizo wamepata lishe na pia wataweza kujikimu familia zao. Johala e chiro ma Mudhurwa mayudore e boma ma Narok kwayo ten county no mondo kunyiew ni kapok koth maduong' mar El Nino chakore mar geng'o lal minyalo kel kod koth. Johala go wacho ni pi mibiro kan e yewnigo biro konyogi e puothe mag cham e kinde mag oro. Johala go bende ywago nengo matin mar bech cham ahinya e kinde ni ma oro pod medo kwako gwenge mathoth e alworano.
Vitu zimekuwa bei kali sana, hata bado barabara zimeharibika kabisa. Tunapoziendea barabara imekuwa mbovu, na hata kwa mashamba hizi vitu hazipatikani kwa urahisi. Sasa hizi zimekuwa na challenge kubwa sana. Bei kwa saa hii imepanda. Kama kunde tunachukua 80, tunauza 100 kilo. Managu tunachukua 80, tunauza 100 kilo. Na kaurura tunachukua na 50, tunauza 100 kilo. Terere tunachukua na 50, tunauza 100 kilo. Hali imekuwa ngumu, kiangazi imekuwa mingi. Kama hii mahindi ambayo unaiona hapa, tunaendea sehemu mbali sana, tunaendea huko mbali mahali inaitwa Mirili. Angalau mahali iko baridi kidogo, mahali at least mvua ilipita kidogo. Wakati mvua hiyo ya El Nino itakaponyesha, wanasema kuwa wako ready, na wakiteka maji watu wataweza kulima kupanda ya hizi kama melon, kama mboga kwa wingi. Kulingana na ile bei inatoka kwa shamba, alafu ulete hapa, the interest iko low sana. Kama saa hii unaona hii machungwa iliingia ni stock ya jana. Customer hawajabeba venye wanabebanga, so unakuta iko na waste mingi. Od bura ma kaunti ma Siaya obwogo mathicho ko Governor James Orengo ya PC kagitude kod bagni kod chenro mag omenda e kaunti no. Kotelnegi kod Speaker George Okode, MCS go oseo migawo mar omenda e kaunti ma Siaya kuom remnyenyo e lela budget mar kaunti ma Siaya ma iko omenda 226-27 ne migepe e kaunti no magiwacho ni tie mudho maonge ler mar budget no. Kaka Steve Biko leronwa, od bura ma Siaya koro luongo Governor James Orengo mondo chopie nyime chieng' tich ariyo ma juma manyien mar lero midhiero mokwako migawono kata bang' rem puodho welo mar George Nying'iro kaka jatend migawo mar omenda. Bang' od bura mar kaunti ma Siaya ne ng'udho kendo rem puodho George Nying'iro kaka jatend migawo mar omenda e kaunti no, od bura no koro wuok tung' mosuo gi migawo no magiwacho osethiro chenro mag dongruok moting'o nyaka mago mosepodhi kod od bura no. Kinde twak mane okelo kanyakla jotend migepe, apisas kod directors mag migepe duto e kaunti no, kendo chwo e kom kod Speaker ma Siaya George Okode, MCS go oseo migawo no kuom rem keto lela budget ma iko omenda 226-27 magiwacho ni kata migepe mopogore mag kaunti no bende tiyo e mudho. And their respective amounts. Even if I asked one department today, tell us what are your pending bills, I'm sure they don't know. So that is what we wanted. As we do a budget, we need to provide for pending bills. What we got, and that's why it was a shame, the governor, from his body language, he was so happy that we had moved from advanced report to a qualified report. No bende, MCS go no umnono gi momiyo migawo mar omenda no ok nyal pedho lela report mar chenro mag dongruok mane oketie hik omenda mokalo kata bang' od bura no puodho gi kendo keto negi omenda e budget. Commission per ward. So we expected that in this ward, say we are in Sidindi ward, you tell us in the 25-26 budget, these were the projects. Of these projects, these were fully paid, these ones were not fully paid or partially paid, and therefore we are rolling over. Remember, we are rolling over the project and the funds. Even with the payment of the share, Mr. Speaker, yesterday I went to visit one of the staffs who is a desperate helicopter. You're being told that the share has not been remitted for the last 8 months. How do we want this to survive, Mr. Speaker? Are we very fair to ourselves? Ewi mano, gigwelo Governor ma Siaya James Orengo mondo chopie nyime od burano tich ariyo mar juma manyien mar duoko penjo ewi chilo mokwako migawo mar omenda ma Siaya ahinya to bang' Orengo walo George Nying'iro e tielo mar ariyo kata bang' od burano kwedo welo mare dweche 4 mokalo. The emergency projects. Even as we speak, the provision in the emergency fund is insufficient to even finance or pay for emergency projects undertaken so far. Mano,
od bura nochiwo thuolo mar seche 24 ne migawo mar omenda no mondo chwa listi manyiso chenro mag dongruok mane orem tieke e omenda mokalo, ka giwacho ni nitiere kata chenro moko ma nonro margi nyiso ni nochulo omenda to onge tich motim, ka koro gikwayo migepe makedo gi mibadhi pacho ka mondo donjre e wachno. Kamano bende gikwayo jotije mag kaunti no ma apisi mar ombudsman nyocha chwalo lipot makwedo welo margi mondo oge lemogo mar chiwo thuolo ne manyo jok moromo. I really ignore the qualified advice, but I think it will come back. We proper get information from this individual. As a result of this direction by the government. Magi timore ka e giko juma mokalo, duol maketo nyong'ong mar kaka jo Kenya yudo ratiro, ombudsman nyocha golo lipot manyiso ni sirkal ma Siaya e bwo gavana James Orengo osedhi ataro gi chike kendo gwelo apisas moko e lemo ka ok okalo e od bura mar kaunti no. Achiel kuom apisasgo en jatend migawo mar omenda George Nying'iro, e kind mamoko 4 ma duto duolno dwaro ni mondo wito